Edha. Penjo makoro nyiedhore, be sirikal oseketo okenge moromo mar rakore gi nok mar arita pachoka, moloyo to ne joma mine ma osabed kinego e yore magalagala. Frederick Omondi, Ramogi TV. Pudwane weche motedore kod mago ma kanisa kuma tudruok e kind kanisa kod josiasa ma pacho kae osebedo ka nyuolo paro mopogore opogore ahinya to e kinde mag yiero kod bang' yiero. E yiero mokalo, jatend piny Kenya William Ruto ne obolore ne kanisa, gino mano miyo thoth kanise onyiso geno kuom singo mano miyo jo Kenya. Kata kamano tok yiero, moko kuomgi osebedo ka seyo kit telo magineno ka moko timo mos kuom chung' margi kinde yiero. Dibed ni duond jodolo nyiso ni kanisa ywak keling'ling' ewi chung' margi mar siro Ruto e yiero mokalo. Lydia Okeyo nigi ripot. Tudruok e kind kanisa kod to dibed ni josiasa tiyo gi jodolo ego siasa kendo chopo agenda maggi kama kuom kanisni bende iseyo kuom riwo lwedo kit jotelo moko mabang'e to duogo tiyo gi agoko ataro mar geno margi. Nonro nyiso ni 85% mar oganda jo Kenya gin jo Kristo. Ranyisi ni jo Kristo ni kod kwan mathoth mar oganda gino ma osebedo kalombo wang' josiasa kama kuom jodolo to donjo e nyaka obadho mar yudo mit bilie mondo gichiw gweth margi. E yiero mokale higa mar 2022, kweth mar Kenya Kwanza noyiengore korka kanisni kendo keto jotend kanise yie kod gini manoyier gi Nyasaye. Negi thoro dhi e kanisni kendo golo chiwo mabup kendo kata mana wende be negi olo kanyakla gi jo Kristo. Ranyisi ni negi nie twech achiel. Contrary to the stories being peddled around that there will be job losses, there will be additional cost of living, those are just people who are speculators. Let me assure the country that we have already made the right decisions on ensuring that we have a predictable platform on how to run our economy. Matin ne higni 2 bang' yiero maduong', tend Kenya Kwanza osebedo katiyo ataro gi singo mane gimiyo oganda jo Kenya. Kao kenge moko bende kao gi piny owacho kata mana tok chik. Pek mar ngima bende omero oganda jo Kenya ka oganda inego helu kendo ikwanyo e bunge koda ure. Ma osekelo chich ne moko kuom kanisni anyato mago manosiro tend Kenya Kwanza kama kuom gi osewuok oko mar timo mos kuom kwayo rombe mondo miyo osir josiasa go lwedo kendo lugi. Till now, I have always been thinking that this government is a government of God. Kwa maana wakati huu wote nilikuwa nafikiria serikali hii ni serikali ya Mungu. Because it's the one we voted for. Kwa maana ndio tulioichagua. To our embarrassment. Lakini kwa aibu yetu, it's a government of fight. This is not the government of God. It is not. We shall know them by their fruit. Ne watu wa Bishop Gordon Odongo mar kanisa mar Evangelistic Miracle Church, Bishop okwa jodolo mondo mi kik mien chilo tijidolo kendo miluor altar kaka winjore. Ndeki mi bojo nabi mondo timi weche mag rieko kako ndeke malaka riyo kari abiriyo. Wawe donje siasa. Sami donje siasa value ni birumo. Jodolo mancho donje siasa ithurwa ka. Ng'eny gi ndhath gi olwar. Ja siasa will use you bro tiyo kodi to ka agenda ni osechopo. Obi dampi. Osiemo wang' jodolo mathoro donjore gi josiasa kendo keto ng'ero ka yiero josiasa magisiro lwedo. Wacho ni kanisa en mar ji duto kendo jodolo winjo rwako oganda duto maromre ka kode ochung' margi kisiasa. Jodolo onego chunga kati gini go thick makata ka jasiasa moro biro iri intim tich Nyasaye nikech wan jotich Nyasaye. Kanisa iluongo ni kar lemo. Kar lemo en kama oyiene ji te donje. Josiasa donje, oganda te donje. To koluonge ni kar lemo to bede kar lemo. Jadolo Odongo kwa serikal mondo miyo goye break kendo orang malongo kaka itao piny Kenya mondo gikaw okenge mag konyo oganda jo Kenya kaka ne gisingo. To dang' waris di alam ni ji hinyore piny ka. Ok dhi maber. Koro ng'iya ni yo mora ma dang' utigo ka Nyasaye pod oketo gi e power mondo at least kila ng'ato nwang' kaka diket law kuome to ket chiemo e mesa. Moko kuom jodolo bende omedo kwero kitelo majatend piny Kenya William Ruto osenyiso. Bishop John Okinda mar Pentecostal Evangelistic Fellowship of Africa PEFA osejatend piny Kenya kuom nyumo oganda jo Kenya bugo mar dhier koketo suru malo kendo riedo nengo ngima. Kutokana na afisi yako na wataalamu wako, muangalie njia ambayo inaweza
kuleta sehemu ya ushuru iwe ni sehemu ambayo Wanakenya wanaweza kuibeba kwa wakati huu. Okinda onyiso Ruto ni odhimos emeto marusuru mar konyo helni mapachoka dongore kowacho ni mae na chiel kuom yore mag bero chui mapachoka to ok mayo ganda kabende oseo mokalo kitokuma mar thieth mar SHA mawacho ni sani osemedo midhiero ne oganda jo Kenya. Katika bima ya afya pia kuna kilio ya kwamba hata ingawaje tumeama ama tunaama kutoka ni tukielekea shift, tunaona ya kwamba malipo hayo bado yako juu zaidi na wengine hawawezi kuyamudu. Ekinde ma oganda pod geno yiero mamoko e pacho kae, ere kaka owinjo jodolo kod kanise ta chenro mage ma ok odonjruokie gi josiasa to ere chung' mowinjo bed ni gikawo. To ndike Ayub 36:18 ni jodolo mondo tanga soya kendo kik iwe mwandu mondo nyumi richo. Asoya nyalo nyumo ji richo. Kik wandhogo piny. Kech kata mana Judas ma Iskariot sama nokawo pesa. Kidogi ng'iyo ngima ne tok kawo pesa. Ng'ini ngima ne nolal mana gi kanyo. Koro jadolo mabiro kawo pesa e yo marach itiekori. Kanisa koro kwa mondo mi obed akicha, oti gi roho kar tiyo gi ringruok kendo giwe akwede mar keto ng'ero ke kit oganda ma gilemonegi, kamoloyo to gibed duonda makwedo richo ka ok odewo wang' ng'ato. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Kamano Lydia Okeyo, josiasa wawinyane mamoko podi nyabiro ni gisechako gidhi mbele sigana machielo jotelo maketo piny owacho tesre kotene kanyo kod jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka kod jatend DPK Eugene Wamalwa oseo sirkal ewi dwaro mano mar duoko e od bura moko kuom osuru mane jo Kenya okwedo e paro mar chik mar omenda mar 2024 kane giloso e kaunti ma West Pokot. Jotelo go koni okang' ma kamano dhi medo hinyo jo Kenya ma osebedo ka ywago pek mar ngima. Giluwo ni kaka jotelo ok gibi ne sirkal odhir chike mag medo kelo pek ne jo Kenya. Ala kuongeza ushuru endelee. Vijana jensi walikuja, wanakumbuka Eugene, tulikuwa kusema Zakayo amekatalia kwa mti na mti utakatwa. Vijana walikata branches, matawi. Serikali ya Kenya Kwanza inataka kurudisha ile ushuru ilikuwa imetolewa na vijana Gen Z. Hiyo bill ikatupiliwa mbali na rais, na waomba waheshimiwa wabunge, sababu mambo haya Bwana Mbadi ako anayaleta bungeni. Sisi ambao tuko kwa upinzani, kazi yetu ni siasa. Kwa hivyo usije ukasimama hapa ujaribu kunifuga mdomo. Na wewe pia umepiga siasa kwa atu badala ya miaka 5, miaka 7 Wakenya anauliza jameni, Apostle ombea Kenya ili Mungu awaelekeze roho zao. Wakenya wataki hiyo upuzi. Niko kanisani, upuzi hata wakusema uongeze hata siku moja. Mano sigana mag siasa kwa dikanyo kwa machielo oganda e gweng' ma Kingli e kar chung' bura ma Kisumu West onyiso luoro ni gidhi bedo kod kech maduong' bang' bim kod ong'eche monjo kendo ketho cham e puothe. Ka gikwayo sirkal mondo mi okonygi, jodak makono koni bim sani olokore kendo chamo nyaka gwen e pacho. Veronica Arogo ni kod mathoth kuo Kisumu. Akingli, gweng' maidore Kisumu West, pinyo kwe kendo yamo kudho manyangafu. Kata kamano, wuon wuor emong'eyo kama wuor diye godo. Naona. Jodak makachiwore ka gitimo kinda e puothe mar nyago cham. Kata kamano, keyo margi ok nyal bedo malong'o kalure ni ong'er kachiel gi bim nyajuola kedo kod lek margi mar yudo keyo mabup. Ndalo ma wantiere ni wasebedo ka wabedo kod chandruok kabisa mar bim kachiel kod ong'er ma king'iyo kata kama ntiere ni to bim osechamo puothane ma aonge kod geno. E puodho matiyo ni natiyo gi mbolea, natiyo gi banda, to naolo loan monego bene ka ochopo giko mar kasekeyo taduoko.
to e kaka nene koro bim kod ong'er chame ni aonge kod kwe kata kianta nyalo biro chulo loan ni nade. Gikawnwa ma zao ma wasepidho puodho. Gibiro ka wasekomo to giero. Ka giyudo ka kionge to gitieko te. Jopur ma Akingli koro kwano lal ma okel kod bim ma olokore kendo chamo nyaka gwen. Ka cham, olemo, omuogo kod mamoko bende ong'eche kod bim oloko margi. Akingli ka waonge kwe. Wan gi bimbe machalo nodak kodwa kendo gichandowa monge kaka watim. E sani kaka unena ni kaka arwakra ni ok arwakra na mor. Arwakra kama nikech ka bimbe obiro tabuogogi. Ka giyuda to giwe ni an ng'ama baba. Sama arwako full dress kata skirt to ging'e ni an mama kendo gichaya giyora yora. Koro chuna ni nyaka arwakra kama nikech kinde ni maembe nyak. Arito maembe gagi. Kaka uneno gi nyak ni ka wuok to bimbe oro gi piny kendo kanyal duoga yudi. Koro last week kane wawuok ka kane waduogo to wayudo ka bimo chamo gwendwa mag group 8 to gwendwa gi ema konyowa e weche mag school fees gi weche mamoko. Koro wakia kaka dwa konyre nikech gigi osechopo makoro ni kodwa machiegni. Kaka yor neno ni wuon kwer oko anono, jopur e gwengegi ok nyal timo gimopogore gi rito legi. Mondo eka gibed kod geno mar yudo gimoro e puothgi mar dhiro uchumi masani mani malo. Wan gi chandruok mang'eny. Cham bende ok wanyal chamo. Wapidho, wapuro gi pesa mang'eny to ok wanyal yudo yuto. Wasiko mana ka kidhi town yud gorogoro 2 to ni puro gi tekoni mondo mi yud chiemo ok nyal yudo area ma Kingiliga. Kata obed ni ma ok thuolo mokwongo, ma midhiero otudo oganda ma Akingli. Kuom thuolo machielo, gigolo kwayo makende ne sirikal mondo odonj e wachni kendo oresgi e lwet le mosiko kelo negi lal kinde ka kinde. Arogo Veronica, Ramogi TV. Koro mo gijuang bim en bim. Wino misiani no vere to bim ka oseteko Akingli ma en iga ka iga mane sigana mantiega kar kanyo ka wamedo lowe en geno mar ni koro sirkal biro winje to sirkal biro timo giyo machal nade bokawo gi to daro gi koso botero gi kanye koso yore moko nego bedni loso mar mondo mi oresa ne jogo mawuok e alwora ma Kisumu West en sigana malit ma bende gi kadhe kacha achiel kachiel ne koro mo jwang'ina mondo mi akale ote moko ka osekalo osero kanyo sa 12:30 mar okinyi ma kono bende atiyo komo dalony ka gi gazet erokamana ahinya Cynthia Okeyo Phoebe Asio kuom chupe chenro Sharon Onyango wachno yawre ahinya ka nitiere kar ka Beatrice Ouko Jalang'o Otieno Malaki Oguma wachno yawre Ivy Lydia Paul Pose erokamana ahinya Jackson Mboya erokamano kuom chupo kar ka okinyi ma kawuono wacho kanyo no yawre Justin Ian Nyargi Kevo Victor Wood Eunice erokamana ahinya kuom ote mari oganda mamoko ma bende ndikonwa ka achiel kachiel wayudo gi ka mondo mi gikonwa ni gin to giluwo chenro ma kamae ka gintiere e gwenge mage to gintiere gi jok mage odiochieng'ni ma kawuono kama ntiere mbui mar Facebook wa kata bende achiel kachiel kanyo gikonwa ni yudowa e yo machal nade oduogo kae kod weche matimore gazet mondo mi oranga ne kaka piny Kenya ochung' gi jogo duto manenowa kae wacho ni ma en aya otenanga duogo godo kanga somo weche mag tuke sani akaw yue masani aduogo koda mathoth nakelo weche manyen pod antiere kodi kanya giko mar chenro nyinga kilo kosluoch jagisumu kaja kwar mukeo nyaka sango kete malaka. The home of discounts brings you this week's Mama Safi package from Quickmart. Sour bathing soap 250 grams at 59 bob. Persil washing powder 500 grams at 128 bob. Pepsodent toothpaste at 189 bob. Quick Choice tissue 4-pack at 189 bob. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka, utalipa only 605 shillings, meaning utakome save 262 shillings. Piga
487 star 5 hash na ulipe saizi ka vitu bado ziko kwa stock. Citizen Duka, the home of discount. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, koso idwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e technology kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete e ot tiomone chiemo to chiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. My name is John Dungo Mwangi from Subukia. I've been participating in Aviator for quite some time. I've been praying that one day luck will be on my side. I will continue playing because there are stakes there that are higher than what I got. I won big on Shabiki Aviator. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dhongere wacho ni ng'ani this succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj e chenro mar Rameny Piny saa 1:30 otieno. Wan oganda lunya ka koro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo ni gi Lydia Okeyo. Koro ngajo ng'ato ak mar Rameny Piny. Kik bai. Habibi, twende Dubai na View Travel. Relax na Dao cruise along the Dubai Creek. Enjoy an exciting half-day city tour, a desert safari with a barbecue dinner. Now, uji treat to a shopping spree at the Dubai malls. All these and more in 5 days, starting from $680 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Angukia deals moto na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nyakoro moge juang machiegni chenro mar Ruu Piny ukang' mar gazet ma kawuono madarango ka gazet mar Daily Nation kod mano mar The Standard. Tundi mathoth enya mantiere kar kama ngina ng'o miyo peko duchin ma kono kan wachako kod ite ma mokwongo kod ite ma iye bende. Nyakoro moge juang kuom sigeni mathoth enya mosebedi kae ka wakelo nitie moko bende mabedo machiegni kodwa ahinya. Wacho ni kinde manadongo na kia ni adieri ni nena jaod bura na penjera ni kai to iluonge yo machal nade dibedi magi udige koso magi udi manitiere kanye mana luora ma Kisumu tok Tomboya Labour College nitiere kamiluongo kanyo ni kalo wacho ni lo aringo kanyo nitiere pap moro maduong' oganda ne tugo no adhi kanyo tugo oganda moko bende ne donje utego mane pok otieki to moko ne wachore kanyo ne timo kata weche mag anjao kuondego. Mano e kama nakwongo winjo e nyinga mara jal ma bende nobedo gi sifa mathoth ahinya e gwengewa ma Kaluo. Mano jal ma bende magoro ne olal godo, mano Peter Olo Aringo, manen jaod bura machon, mano Malego Usonga. Ipare bende kaka achiel kuom jogo manobedo
jatend migao kata jalup jatend migao e migao no mago maga somo mabeno bedo kata komako e kinde mane Daniel Toroitich Arap Moi jatend piny Kenya machon manosenindo bende ne ntiere telo kanyo notiyo gi kinda kendo gi siso mano miyo kanyo kowuok kata kapod ne jaod bura pod ne ntiere lemo no mano mar assistant minister e kinde go nyakora mojwang gi sigande mathoth ahinya momiyo nowuok piny kuom ng'ama ne yudo siling 8,000 kaka osara momede osara mochopo siling 25,000 kendo noyudo ofis manyangafu gi sigande mamoko ma jogo mantiere alwora ma Lego Usonga Paregor nyaka jogo manoromo kode juma mokalo kata dwe mokalo en hote maoro ne oganda mawuok alwora mar Alego Usonga e kaunti ma Siaya jogo mawuok e gwenge ma Kaluo duto mos makende mano ka luore kod tho mano mar Peter Oloaringo mano wetonge mane juma mokalo kendo kawuono oganda mathoth pod bodhi nyime gi golo ote gi kachel koda kasigani gi maging'eyo kotenore koda jal ma en Peter Oloaringo ne en arwak ni machiegni bel kora kanyaka giko nyiga Cleophas Oluoch jagisumo kanya kwar mokeu nyaka sango antie ka kod Riko Keo Kizito wanon gazet kapok adonje twak machielo machakre sa chiele wang'e okinyi ma kawuono Riko Keo Kizito yawre kendo machiegni weekend obedo machal nade Cleophas weekend no dhi maber weekend kaka no dhi maber no koro kono achiew wayudo ka gazet koro nosewuok mana gazet mar Daily Nation no koro tero e weche mag osuru ma koro wach ni jolony koro temo penjo mathoth e wi osuru mar jatend piny Kenya William Ruto to mae kelo wach moro mano wach kod Winston Churchill ka ne en gi wach mowacho ni juogo osuru mamalo ne opimo kod piny matemo jugre kende wuone dongruok gi ng'ama temo ting'ore malo gi lwet ndoko mako to chung' e iye koro nowacho nang'o koro yie nang'o piny ka temo jugore osuru kende ne dongruok ochal gi ng'atno mochung' e indo to mako gi lwet mar mondo mi oting're malo koro akia ni kanye ma wantiere mago wadhi yudo mana ka koro warango gazet mar Daily Nation kamano nyakoro mag join gazet ma kawuono kanyo ndigi mathoth ahinya mochiw kanyo e ite mokwongo ang'yudo thuolo mano mar neno ite mokwongo kanyo kata kamano ang'en wanyaranga ite no mokwongo wane kaka sigeni go chal kato bang'e ng'adonje ite mar ariyo e gazet montie godo odiochieng'ni ma kawuono mane kama itiyo chako kanyo gi weche go mago mag jolony ma bende golo pachgi otenore kod weche gi mag osuru ma bende gilose kar kachiel ntiere romo manotimore e kar jot ma jatend piny Kenya inside Kupet Ruto Talks mano State House Talks ang'o mane gilose ahinya ng'arange ite mar 5 kanyo ka piny kar kanya kora moga jwang ntiere weche mag tuke ma bende en ng'wech mano mar New York City Marathon ma bende jo Kenya noyudo loch joma mine ng'wego mag jok mamine kata wakeini adek kuomgi nodonje podium kacho wacho ne en clean sweep mar podium kanyo gold silver kod bronze ka thuolo mar ng'we joma chuo thuolo mar achiel odhi ne Netherlands mar ariyo kod mar adek nobiro ne piny Kenya e ng'we ma kamago en ang'o matimore ne jok mantiere kamp mar William Ruto madadhi mondo mi orangane kamane kapo ne gi kier matine weche gi mago mag mako Central Kenya motegno nyabedo ni owito gi oko mano ka gintiere kar kanya achiel kachiel mano ka wantiere kanyo wacho ni kama warango gi bende nyakoro moge jwang ang'ini magi weche maomi pek ahinya e kindegi wacho ni why Kenyan immigrants now live in fear en gik mage mantiere kar ka oganda ochomo yiero ng'eni yiero mar Amerika osekayo machiegni wanyawacho ni en kiny tarik 5 Novemba iro chopo yiero nego bed ni timo ang' warange kata kama omiye pek kanyo ite mar 16 kama wacho ni America decides jo Kenya modak kocha mano wacho ni orenga to dhi odak kuro ng'e kama chal nade yena mondo mi achak gite mar ariyo nyakoro moge jwang kama nitie sigana mano mar Peter Oloaringo mano jatend migao e sirkal mano mar Daniel Toroitich Arap Moi e sirkal ka onobedo kata ko serve bende kaka wacho ni long serving member of parliament mano ka nitie kacha Alego Usonga e Siaya County notho kae osiptal moro ma yudore county ma Nairobi kae kodhi nyime kod thieth mare wacho ni gik mathoth ahinya manobedo kae pare godo gi kaka ne gitiyo kanyakla kod Ramogi Odinga kaachiel koda kama moko ma bende koro nano kanyo kaka koro ne gitiyo mondo mi gikony oganda
Cleophas Soloch ma en rapar ma koro paro godo jod bura machon mar Alego Usonga. Nying maduong' ahinya nying mar Olo Aringo ma bende kaka jandik sigana ni chako kanyo en ng'ano ma bende kane oselo tiket noweyo nying mani luongo mani Castro. Ka koro nodonjo paw siasa kanyo Cleophas wacho nang'o ne en kod apis jogo house kanyo ma apis no ne chalo kaka mini empire ne en kod jagoro bende kanyo Cleophas osara manoyudo iwacho ni nochakre 8,000 maka nomede to nochopo nyaka 25,000 kanyo mano osara mane gichamo e kinde no Cleophas bende kichopo kanyo Cleophas iyudo ka ne okete jalup jatend migawo mar somo mamalo ma bende Olo Aringo bende noyudre wechego mag siasa kanoduogo kete jatend migawo mar weche tudruok kod fwambo mano dwe mar 6 tarik 20 higa mar 1980 kanyo mano kaniloko tend migawo kama Charles Njonjo nochor lemo mano bedo jatend migawo mar weche chike mapacho kae mano bia iwacho kane gise romo gi Mwai Kibaki jatend piny Kenya mano osewewa kindeno siasa mare Cleophas noduogo mobedo kod lokruok ka koro kinde mane wacho ni nitemo loch mar Kenya higa mar 1982 iwacho ni nono jomoko nodhi oswaye ir jatend piny Kenya machon Moi ni gin jogo mane mor gitemo loko loch no kuom dakika matin no ni wacho ni ne tie kaka noloso nyasi moro gi kido mar luo kanyo kane otimo mor kanyo ma jogi kano dhi swaye ne owite oko kaka bedo jatend migawo makoro bende kano dok yiero nodhi yombo ng'ano mane olare godo kano yudo mbulu 2024 to jago chano yudo mana 9,000 kende mano duogo e paw siasa kano duogo mano miyo noyudo buok ka koro jatend piny Kenya machon Moi noduogo duoke e migawo mano bedo migawo mar tich kata labor kanyo nodhi Cleophas kanyo ma bende koro kene ng'iyo weche mag iwacho nang'o bedo kod ng'ato iwacho ni nochin kod Oginga Odinga kanyo ma bende koro Oginga Odinga be noduogo ma kinde nobedo marach kod Moi kanyo kod Kenyatta ma Oginga Odinga nowacho nang'o ka koro ni penje kane gitero Mombasa kucho wacho nang'o even God can make a mistake kata Nyasaye nyalo timo makosa mar wach ma bende koro yudo chieng' ma kawuono kae Cleophas sigana thoth kae ma ringo kae Cleophas ma bende otim kanyo bende kaka nobedo higa mar 1988 kama bende kanolok telo makoro Moi ne temo golo jogo mane chiegni Kenyatta Aringo nodugo bedo kaka dhano mogene sirikand Moi kanyo koro en jago ma bende iwacho ni ne kod nying to nying ni nodhi mos molal to koro waduogo ka nying ni koro winjre sama koro wito ngimane ni en kuyo kod lit Cleophas Soloch kanyo no ganda luo ne anyuola ne wede kod osiepe mano ng'eyo lo ringo ne piny owacho mokadho be mano tiye koro ni kod kuyo kamano nyakoro mo joge siganda ni kanyo ite mar 2 kod mano mar 3 kinde ma jatend piny Kenya machon mosenindo Daniel Arap Moi ne manyo jogo mane chiegni kod Ramogi Odinga mondo mi beauty kode mane sigana mantiere kar kanyo penj mar KCSE chako do chiema kawuono en thuolo madhi mi mondo mi konwa maoro mantiere kar kanyo achiel kachiel mar mondo mi wakoni chenro mago mag kelo gi achiel kachiel wawinyane kaka Raymond Omolo ma bende ne kanyo ka otieko wuoyo entie kanyo kama opoge otesego ka entiere kacha Kikuyu mano kagiyao chenro maga otese ke otesego konde mopogore ma pacho kae mano kama wadhi bedo kacha ka wamedo luogi odiochieng' ma kawuono mano nyakora moge jwang' ka gintiere kacha e alwora ma Kikuyu odiochieng' ni ma kawuono bende wadhi bedo kae ka wamedo luo weche mag KCSE ma bende bedo kaka kuonde mopogore wadhi bedo kanyo ka warango odiochieng' ma kawuono sachiel kochopo jatend migawo mochung'ne weche mag somo mano Julius Ogamba dhi bedo ka entiere Kibra DCC mano kama dhi bedo kacha ka gimedo rango ni ipogo tese machal nade ka PS mano mar weche mag somo Belio Kipsang dhi bedo koda jatend migawo dhi bedo kanyo koda mano jatatije mano ka TSC Dr. Nancy Masharia magribedo godo Mombasa Central DCC kachel koda ka
jatatije mar NEC mano David Njagere en odhi bedo Narok Central mano kama odhi bedo kacha bende kotayo chenro machalo kama. E ite mar adek gazet mar Daily Nation kanyo ondike kanyo ni NEC steps up efforts to curb cheating in KCSE exams. Penjgi kuoni timore kinde ka kinde. Mabe twak madhi bedo gone mbakoromo Kizito. Ana secha ukacha gioro hayo maber ne sikunde madhi timo penjo odiochieng' ma kawuono mana kan wogi nyakwara moge jwang' anga koni banka Kizito sikona mano kata mama jok maloso Kikuyu kocha mondo mi anga koni Kizito. Penj chakore jopuonjre maromo 965,501 chako penj kawuono. Penj chakre odiochieng' ma kawuono. Maedo bang' jumbe ariyo chien kacha ka ne gitimo penj mag practicals. Wachni penj mag optionals. Mago ting'o weche mag tedo kaka home science giri mane ng'ato nyalo yiero ni odhi timo na home science kech home science to ng'eyo ni noserumo to kata kama nitie jok ma pod time. Nitie jok ma pod timo nyaka art and craft giri ma mago gin optional. Koro odiochieng' ma kawuono ichako mantie paper ma ochakre kanyo ka jogo madhi time gin 965,501 ma ipimo kod jogo mano time higa mokalo ne gin 899,453. Koro medruok nitie kae. Ma kuonde midhi time penj magin centers gin 10,755 ma iwacho ni bende omedore kanyo Cleophas. Koro wach mantie kae thor wach eni kuom mar penj ma wach mosebedo kiwacho kinde duto. Nitie jok mawacho ni tiyo kod mo salad ng'eny ma ji tiyo godo dhano ok dwa tiyo kod wigi kata tiyo kod gino mano puonje e klas. Koro wach ma kamae bende ma NEC koro wach nang'o gida keto okenge makare mar neno nang'o kuo mar penj chung. Mae bende waneno chien kacha kako neno nang'o ng'we yamo ok dwa nyathi mondo mi obed godo skul. Bende ni dwaro kanyo nang'o ni jotend centers mitime penj gi kaka onego bed ni bedo yo ma gino ni penjo rite yo makare. Bende ne gidwaro nang'o invigilators bed ni loko ok ni ng'ata achiel bedo kanyo mosiko kaga wache mag yor ma bende koro kelo ng'iyo ma ng'iyo ni miyo weche bedo kanyo morochore. Koro kinde duto wach mar kum mar penj ni osewachre ka gi kacha ma bende koro giwacho nang'o ichopo kama koro nyathi kosekadho penj kodonje mbalariany oda dhi timo weche mag thieth oda dhi bero iyudo ka pek ne oloko kos koro akwa dikiani magi mamiyo be nyithindo loko kos nikech koro notiyo gi mo mang'eny mopong'o wiye. Koro penjo time yo makare jogo mochung' ne penjo ng'i penjo dhi yo makare. Kamano mo be nyawi koro nyakwara moge jwang' ibona kaka chenro gi dhi mano jagoro mongirore e migawo mar arita Dr. Raymond Omolo ka ondiko kanyo mana geno ni en book mar welo kata visitors book. Bobo ndike kumoro nyoro ni I was here. Wacho ni kise chamo dhiang', kise chamo gimopogore ne kanyo I was here nan ka to nyinga Dr. Raymond Omolo. Apenya gimo miyo gine gindiko ga space madongo kar mondo mana line achiel kende kata kamano penj mar KCSE osechako kendo gino tese madhi bedo ka ikeyo nyakwara moge jwang' ka odiochieng' ma kawuono igeno ni gik mathoth ahinya dhi bedo kanyo katimore sikunde gi Yeriko Kizito kendo dhi bedo kae ka waluwogi mar mondo mi wang'iyane maber ni ginto gin penj mage ma igeno odiochieng' ni ma kawuono ka dhi bedo ka chakore kendo ganda madhi bedo kar kata ka medo luwogi achiel kachiel. Kawuono chieng' wuok tich ma en tarik 4 penj madhi chakre kar ka en penj mar English yakipare nene ga kalamane nobiro ene mano biro ga kar kacha kod mano mar chemistry mago mabiro odiochieng' ni ma kawuono mano chieng' wuok tich. Penj madhi chako saa 2 nyaka saa 4 kae to giyueyo kendo giduogo saa 8 nyaka saa 10. English paper 1 mano code 101/1 kae to 233/1 mano paper 1 mar chemistry bende dhi bedo kar kacha achiel kachiel. Mano tas mar penj box muting'o penj iyawo kanyo kora moge jwang' Kikuyu kod jatend migawo mochung' ne weche mag arita ok jatend migawo en jagoro mongirore Raymond Omolo. Lemo mar jagoro mar jatend migawo mano we kod Kindiki okaw kod Musalia Mudavadi gidhi bedo kacha counties kata gwenge ma opogore adani mondo atere ne Kibra mondo arang'ane gima timore bende kanyo kama igeno ni jatend migawo mochung' ne weche mag somo mano Julius Ogamba Migos bedo kar kacha ka koro en bende oyawo tese mag piny ma kamago. Odiochieng' makiny bende obokoni koro kitieko papers ma kizungu gi kata ka itiyo kama gintie warang'ane ma Kibra achiel kachiel Migos Ogamba mondo mi okonwa ne mathoth mantiere ka achiel kachiel wawinyane gima wacho. In the next 1 month or so
that case should be completed. The question of extending hearings for 6-7 years is not going to augur well for us. We are encouraging us to ensure, because it's a straightforward case, let it be completed so that those who are found to be guilty can face the penalties. That way, we can deter the rest of the people who are intending to engage themselves in malpractices. We are not going to bend, we are not going to withdraw, we are not going to apologize for insisting that we need to have credible examinations in this country. Education is key. Everything. There is no student, there is nobody here who has not gone through a school, who has not gone through teaching, who has not gone through teachers, training them. So to come and affect this sector is affecting the whole country. So all of us, all hands on board, and I'm happy that the government is approaching this as a one government approach. The team that is here from ICT, from Interior, from TSC, from every sector, from the media, including the media, we've agreed that they will do their bit in reporting what is correct, what is balanced, so that we can have this particular sector take its rightful position in the country. So I thank you for everything that you are doing, and I want to tell you, the government is behind you. If you do the right thing, we will support you, and we will protect you, and we will defend you. If you do the wrong thing, we will deal with you in the same way. We'll deal with you in the same way. We'll allow the law to take its course. So let us all do the right thing to ensure that we give these children of ours a chance. You can imagine when somebody comes out and he knows this is actually my actual grade. Not cooked, not fake, not, it's true about what they've gotten. So let us encourage each other to do the right thing. The children, the learners, are not the ones who buy examination papers or engage in these funny activities. It's the adults. So I'm urging the adults in our midst and everywhere in the country not to engage themselves in malpractices. We've tried this year. This year the rules are very, very strict. The exams they've got some security features. The papers are secured. We are ensuring that there are no phones in any particular center, and if you find somebody is insisting that they want to be there with the phone, it is an offense. We can take disciplinary action against them or move them. So let us not in any manner disobey the regulations that we have put in place. Let us obey them. They will help us reduce the instances of malpractices, and we are looking forward to securing this and to ensuring that next year we can come back and celebrate a credible examination result for the first time in the country. But that can only happen with your support and with your engagement. Thank you very much. You can proceed to the next. Aya, nyakoro mo gijuang mago pisi maneno kar kanyo. Koro kowuok odhi yawo gino ayanga. Aya, weche mathoth jatimore. Iwacho ni ken chino mar ng'wech kamano. Mombasa bende ok wadhi mondo rangane Mombasa Central DCC kanyo to chal nade. Kae to ntiere Narok Central kama odhi bedo kanyo gi thuolo mar neno kendo wawinja ne gik matimore kar kacha achiel kachiel mago ma otenore kod weche gi mag piny. Idhi bedo kata kitayo kod jata tije kaduol no mano matayo piny mapacho kae mar NEC David Jengere mabende dhi bedo kar kacha achiel kachiel. Ere gogo kisiti winjo kanyo gik mantiere kanyo. Bende kinde mano timo penj ni konwa gik moko ariyo. Aparo ko beto oko mar admin block ma Kisumu Day. To japuonja Mola okawa achiel kuomwa ne osoma ne chike mag NEC. Iko ni kanyo ne 6 months imprisonment, fine mar 100,000, 1 million or both. Koro wanaduoka to kani or both. Or both ema ng'eny kar kanyo. Kata kamano winjo gik mantiere kanyo mo oyang ne jopuonjre. Kuo mar penj en gimoro marach. Nitie jok manyiewo penj moko ikore to penj minyewe kanyo. Jopuonje machiwe koso jo NEC machiwe koso migawo ng'eyo kaka gitudore. Cleophas jonge gima timore nikech penj seto gi jok ma seto gi. Koro mondo mi owuogi ochakre ma ng'ama na sete, ng'ama ne kane, ng'ama ne go e chapa kech wan onge gimo nyanene, onge toro bin mo nyanene go dicho koro chogi kete kache we waywane gik mag ndiko tasno. Gin magi gole to koro ringa mos mo chopi. Koro moro be nitie nango ni ji komo nyathi okaka book ni ma paro nyalo biro koro ndiko test to kete bad sati. Koro wach mar bombe no wasewacho. Koro nyathi beda mos. Gini samo bedo mos ya Cleophas. Pachi nyalo dhi yawre mo ywa gik mang'eny mano somo cha moyud kodwoko gi yo makare. Kendo kikawo thuolo mar kidwoko gi wi inya dwoko penjo mathoth moingo seche mane yelo tas ni manyo mo. Nyami dwoko mathindo sa ng'adi. Kamano nyakoro mo jongi jo kanyo kama gintiere mano mantiere Kibra
DCC bano kama giluwe chenro achiel kachiel kaka dayaw otesego mago mag penj jofwambo oseke kar kanyo kendo wamedo mana luwogi mondo mi warang ni picha go wayudo ni achiel kachiel mano jatend migawo mochung' ne weche mag somo pacho kae Julius Ogamba Migos mabende koro telo chenro makamano mag yawo otese to otese nyako Ramogi Jwang oting'o mano mara Kisungu machakore odiochieng' ma kawuono wacho ni kanyo bende ema jopuonjre moko sani koro bet e klas girito dakika 3 kende romo saa 1 mar okinyi ma kawuono ang' wayud thuolo mano mar rango gi kanyo ni gin to gin gik mage matimore Kibra koda alwora mage ma picha mabiro wayudo kar kanyo mawuok alwora ma Kibra DCC kendo penjo mantie ka en ni penj ni chako saa 2 mar okinyi ma kawuono kendo ibed kata ka ike konde moko ka opogore kod penj mamoko mabende osebedo kar kacha en otese mantiere e box penjo ni box no yot ahinya koso moting'o no to pek koso moting'o ne mar chemistry koso wacho ne Kisungu bende ka bagintiere paper 1 madhi bedo keluoro kikewe skunde mantiere alwora ma Kibra kendo magi dhi bedo kacha skunde mana machiegni koda kama ike penj makamagi mondo mi giyudgi e sama chon mano kama gintie jotend migawo jotelo mantie migawo mar somo duto koro osechopo kar ka kendo koro yawe mondo mi onene diere ni en otas mabende dhi chopo kar kacha ang'eni ang' wayudo ne thuolo mar neno ni ichiwo gi nade. Eric, mai chal mar wach kama gintiere wacho ni en poch kipak ne nyithindo mochopo mar timo penj okang' ma gintiere ni higa mar 2024 mar mondo mi gichopi ang'eni e sikunde mag Kibra bende wadhi yudo thuolo mar oro negi poch gi pak mano mantiere kanyo madhi bedo kanyo ka waluwogi achiel kachiel ni gin to gichopo ne jok mage ng'ina dhi bedo kaka kod Willis Odembe odhi kona kaya skunde mathoth mago mag man alwora ma Kibra mabende ang' gikonwa ni gichako penj odiochieng' ni ma kawuono. Eric abe skunda manduru mawuok kano kabonyo kucho kod skunde duto mantie pacho kae wakwaye magi ay maber seche ma gicham timo penj ni Cleophas Oluoch ng'eni ya Cleophas chako skul kithin mirwako nyasa ma koyo chamu tiende ogwandi michop nyaka e klas 12 higni go thoth ma ng'ama ochopo kanyo en poch kod pak nikech jomoko remgi e kor yo koro sama ochopo ni gitima gino ni kae ma koro yudo fungu midhi yaw godo dhodi madongo ni sama iseting'o tas maler Cleophas kidwong'o dhot yaw ni koro bed ka ibed apis ni tim tijni. Skul iluongo nade? Makabonyo mano Nduru Mixed Secondary School. Nduru Mixed Secondary School kanyo nitie Rabuor nitie Vithur Otieno Yogere nitie kanyo Migingo Girls bende nitiere mano ka koro iluwo yo koro wachimo yo koro Cleophas Oluoch kucho wayudo Kisumu Degere skunde thoth matimo penj kojo Kisumu Degere ni aorna gi poch gi pak kendo mar chopo kar kacha wacho ni yudhe kotemo mochopo e form 4 kanyo to en gimoro makare magi pichni ma pod biro achiel kachiel ka wuok Kibra to Kibra nitie skunde moko ma bende ng'ina ng'ayude thuolo mar medo skunde osemedre higa mar 2010 gi thoth mana kama gintiere kar kanyo poch gi pak odhi ne kanyo mano Nairobi Muslim Academy Sunshine Secondary School nitiere mano ma St Elizabeth Boys mano ka nitiere kar kacha Millicent Adhiambo kawuono onge Kisumu kata kamano ang' watema ne yudo picha mar jopicha man kocha kata kod Jeff kata ka ng'wayud Josiah mantiere kar kanyo mondo mi ang' gikonwa achiel kachiel nitiere St Elizabeth Boys High School mantiere kanyo e kin mamoko ma bende pod nitiere kar kachiel kachiel nitiere Karengata Academy odebedo mano be pod nitiere donge odhi ane Kisumu nyakwa Ramogi Jwang koro kang' wayudo thuolo mar neno mago matimore achiel kachiel Kisumu mano iwanya kanyo Kisumu Central DCC mano kama ichake chenro mano mar keyo penj makamagi nyakwa Ramogi Jwang wang'eni sa achiel osromo sa dakika achiel wadarango kanyo ni oseyawe kanyo jatelo mane mochopo Kisumu kacha mondo mi ang'wanege ni giyawe e yo machal nade wang'eni jotelo e migawo mar somo githoth ahinya to gike counties duto mapacho ka mondo mi gine ni penj gi ochake e yo makare kata okegi kaka dwarore penj makamagi chakore ayanga kendo wadhi bedo kar ka mar mondo mi warang ni wakelu tipo go mana kaka wamedo yudogi achiel kachiel kar ka ero koro kanyo mano ma Kisumu Central ero picha nitiere kar kanyo malong'o ahinya penj ma kawuono wakoni wachako koda
ma morning ma kawuono en mar Kisungu. Mano 101. Mano page machakre kawuono gokinyi. Mano mar English. Kiwuoke mar English no, tidhi mar chemistry 233/1. Mano paper 1. Ma bende dhi bedo ka gitimo odiochieng' ma kawuono. Ka paper 1 nyakwara mojang dhi no ka gin kone mopogore opogore kendo gimako rude route mopogore opogore ma gibedo kata ka gimako Kisumu Central duong' kendo koro kama gibedo ka girango kendo ne kew gi kure wadhi bedo kae ka warango gi nyakwara mojang kendo miwa koni odiochieng' ma kawuono tarik 4 ino kanyo ndik tarik kendo obogi e yo makare. Pejni ka diponi yawe miwuo kode kokisete okakia ni ng'ama nyabedo kode karka. Kara kamano nyakwara mojang mar waseyudo ma Kibra kod ma Kisumu achiel kachiel. Akoni kacha sikundego mantiere alwora iwacho ni githoth wasetieko ma Kibera ka kendo warangane matimore county mano ma Kisumu kacha secondary school thoth mene mana dongo nitie school machielo be mano lor niluongo ni New Kisumu High. New Kisumu High nen ma school ja nitie kumoro ma somo wone ne nyalo bago kare jopuonjre en kato magawa moro ni ka to nitie club moro bathe kacha ne gike koro sani kinya yudo ka skunde obedo mabor kod gik machalo kamago kendo itimo gi yo makare wayudo thuolo mano mar neno kit somo mantiere kar kacha. Skunde matimo penj mar KCSE kaunti ma Kisumu Girls ntiere kar kanyo, ntiere Maseno School, wan kata kod Kisumu Boys, wantiere kod Otieno Yo, wantiere kod Thurgem Nanga Secondary School, mano St. Peter's Nanga, wan gi Jolomino Secondary, wantiere kanyo kod Nyamasaria, ma bende japuonj na moro ntiere kar kanyo masani en principal, mano luongo ni Mrs. Mildred Odada. Wan kod Obambo. Ngere ntiere kar kanyo, Ngere ntiere Seme. Wan kod Anjiko. Ntiere Ndiru Mixed Secondary School bende mantiere Iseme, ntiere Rata ma bende ntiere Iseme kacha. Maseno chano osewacho Malela ntiere kar kacha. Kirango ma Kisumu Central ka bende ntiere miwone Nyamasaria. Nyamasaria no kata kitio kode kanyo ntiere machielo mantiere mantiere yo ka Chief ka. Mano bende ka mangu warang kanyo ka ntiere gik mathoth matimore. Kisumu duong' nyakwara moga juang. Ka mangu yude thuolo marango ni Ongalo, Ongalo bende ntiere kar kacha, ang'wane gane kama gintiere kacha achiel kachiel nyakwara moge juang'. Kibra jatend migawo mar somo Julius Ogamba, wageno ni dhi bedo kaka duoko penjo moko mag jofwambo 2-3 ka wayude ang' watwagane kode achiel kachiel. Kama chielo bende mineno mano e kaunti ma Kisumu, arita kwe already. Itimo penj to nitie jogo mantiere kacha. Awe ma bende nitie jogo ok bed machiegni gi klas ahinya. Samoro bende nitie jikawan muluoro obila. Kineno obila buti to ok idwa kata ndiko. Sani warangane gima migawo mar somo loso ka gintiere Kibra. And Kenya Intermediate Level of Education Assessment clear between Monday 28th and Thursday 31st of October 2024 to 1,313,913 and 4,603 learners respectively. Scoring of the candidates' work is ongoing. On the incident where learners were not registered in a school in Eldoret, the proprietor of the school and the directors have already been arrested and taken to court. Administrative action have also been taken against our staff who were supposed to have ensured that that school did not continue operating. I take this opportunity to thank all the sector players from the Ministry of Education, the Ministry of Interior and National Administration, the Ministry of ICT, and the Teacher Service Commission and other MDAs for the support accorded to us so far. This examination is being administered through a multi-agency approach, and I thank all of them, all the players in the sector that are involved in helping us administer a credible examination. Administration of the 2024 Kenya Certificate of Secondary Education examination theory papers and practicals commenced on the 22nd of October and is scheduled to be completed on the 22nd of November 2024. This year, we have 965,501 candidates registered to sit the KCSE examination in 10,754 examination centers countrywide. The centers will be served by 610 distribution centers. The contracted professionals administering the examinations have been well briefed.
The administration of the 2024 examinations will be conducted under a multi-agency approach involving the Ministry of Interior and National Administration, the Ministry of Education, the Ministry of ICT, and Teacher Service Commission. All the personnel involved in the examination processes were well briefed on their roles and are ready for the exercise. Any communication on the conduct of the examinations will only come from the Cabinet Secretary, the Principal Secretary, and the CEO, Kenya National Examination Council. To enhance the credibility of the 2024 Kenya secondary examination this year, several innovations have been introduced by NEC that include: 1, the distinct strapping of cartons containing examination materials for morning and afternoon with different colors. You've actually just ensured you've seen that right now. One is blue and one is black. Personalization of the KCSE examination question papers. Securing of all mobile phones in examination centers when the examination is in progress. The phones shall be in a lockable desk outside the examination rooms, and the supervisor will be the custodian of the key. The phones include those of the center managers, the supervisors, the invigilators, the deputy center managers, and any other person within the examination area and its precincts. I particularly wish to reiterate that the use of mobile phones in any examination center when papers are in progress is prohibited, and this must be adhered to without any exception. My ministry, through the Ministry of ICT and the Directorate of Criminal Investigations, will ensure close monitoring. In addition, we are undertaking surveillance on social media and are already taking action against sites that are purporting to have access to examination papers. The ministry confirms that all examination papers are secure and in safe custody, and hence there are no examination materials in circulations as purported. As you've established, all the materials are securely stored here. And that is happening across all the centers in the country. Candidates should therefore continue to make all their final necessary preparations, and any person therefore who is found compromising the integrity of the examination will be dealt with within the law. I also wish to remind the personnel involved in the administration of the examination and teachers on their professional call and urge them to desist from engaging in any activity that may be against the regulations of proper administration of examination. Appropriate legal action will be taken if they are found to abet examination malpractices. The ministry celebrates the Kenyan Under-17 national women's football team for their sterling performance in the 2024 FIFA Under-17 Women's World Cup in the Dominican Republic. The Kenyan team arrived back in the country on Saturday, 26th of October 2024, after an impressive exhibition of their talents and making history. The Ministry of Education, through NEC, has taken appropriate measures to ensure that 8 of the team members who are 2024 KCSE examination candidates are appropriately accommodated. On preparations for grade 9 next year, the ministry is on course to make available adequate infrastructure for the learners. Distribution of books is actually ongoing. I wish to close my remarks by wishing all the 2024 candidates the very best in their examinations. Thank you. God bless you. I can take 1 or 2 questions. Bwana Waziri, tunajua kuna maeneo kama mano penj mara KCSE mabende koro chakore sani nyakoro mojang weche thotha nyamatimo kar kanyo wang'e nitie penjo moko mabende duoke kar ka wanyalo duoko ne achiel kae moduoko kar ka to bang'e watii kata kaka giri kokeo Kizito mano ka wanyalo yudo kanyo. Aya Kizito kona ni wadhi koro watieko waka wach mari mogi Cleophas watieko mana kwarango wach mar koro wach osuru ni ma wach manche ochiw kanyo chieng' tich abich ma koro wacho ni osuru ni nitiere kaka idwa mede mago moko mane koro jopiny bende nodhi ne ng'anyo ka magi kod juoko ma bende wach moko bende koro biro manyien Cleophas moko mabe waneno ka koro nwawinjo kanyo odiochieng' ka biro manyien mago ting'o yaro choko osuru
tije michwalo yor mbui mago miluongo ni digital services koting'o ride hailing mago kamoting'o Uber gire mano online kacha tije mag freelancing jogo mandiko kacha ka mago be kodwa mende gi osuru moko bende koting'o nyaka mogo mopogore kanyo wan kod keto osuru atamalo 15 ne kembe mag pinje moko mantie malo kamago kembe man kod mwandu kata ido omenda maromo bilion 100 higa ka higa waneno kanyo medo penalties ne jogo mok ter usuru atamalo 10 kanyo mago jogo mok chul withholding tax kod loko public finance number DEC mano koro ni counties oyudo atamalo 50 mag omenda magiga mokadho kanyo kane bedni gichopo kanyo kilo fast koro weche mag usuru gi gin weche makoro mako piny kanyo koro jo lony wacho nang'o ni medo choko osuru ok med nueng'o kata ok med omenda e pacho kanyo koro dhi bedo nade sama wang'eyo ni suru bende paro mar chik mar suru chano chunge koro temo lose odhi wuok e yo machal nade mondo mi japiny oyud dongruok. Erokamano Rico Kizito nyakora mujona sasa ka dakika 13 to sachiel mar okinyi oriti masana duka kod weche mag tuke kuma darango ni kocha mar Gor Mahia gi kocha mar FC Leopards noyudo goch nogi weekend motieko ni tuke nitiere kar kae pacho ka Ulinzi Stars nogoyo FC Leopards gonde 2-0 Gor Mahia nowuok amodhi gonde 2-2 gi tim mar Murang'a Seals. En ang'o manotimore kar ka bende ji nyaka gore koka yud lokruok makare johera mako galo bose wacho ni oyo jatugo go kida gocho ne Gor to wuogi we Gor Mahia ne jok madwa mondo mi otugi chano wache nade oduoke kod penjo kachelo koda katwak ma odarango achiel kachiel e chenro mar Ruu Piny kantie ka kod Willis Odembe TM kachel koda ka Ken Ochola mabendo wanogo kae thuolo machuok bang' yueyo mana makao sani kar kae kete koda erokamano nyeri Rico Kizito kuom bedo koda nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mokeo nyaka chisango oriti masani. Umepanga matumizi hii pesa? Kuna school fees imenilemea kidogo na kwa biashara yangu nita boost. Ndio hivyo sasa, ndio cheki yako. Yes. Unazaambia nini watu nyumbani juu ya story? Waendelee kucheza hii mchezo ni ya ukweli kabisa na wao watashinda. Si hata wanaweza shinda. Yeah. Na kwa hiyo story na kuongezea hapa goodie bag. Hata tuambiangi watu ni nini ndio iko ndani. Ndio wao pia wajipange. Na mamilioni. Beikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni. Wende mag piny. Koda sigendni mayudore wendego. Wajan thum gilmoro. Okay. Den girabi. Ngoma wake. En kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Wache tu mabiro weyo Masiberi Kawuodho tieno chwanyowa Nyasembo made miweya Mondo mi yud skisa tiun mar